But next time imbe koro nyaka yier ng'ama Order Omamba. Nyocha wacho last time ni marwa ni majority wawinje kaka wuoyo. Sure debat. Ni awol majority leader wacho ni an aspirant moro dwaro tenda. Ni koro kan gi dok South Sako, ingeni ma host mare governor. Koro samoro gi madho chai to ke gore mbaka ni ngene jogo dwaro mana tenda. Let me ask you. I really didn't want to go this direction, but let me ask you. Ipenjo majority penjo nde. Ang'o matimore Migori? En oringo dhi koni 4 trillion ma national Omamba nokoni Kiagogo Falls. Biwinjo wach malong'o ma kuom jallo mariembo government business e ot. Adwa ni chaki penjo majority leader. Omewa infrastructural development ma Migori. Obado musiku luongo ingere ka pile ni kiano timo 10 years ne. When Obado was living, no weka Migori yudo around 7 to 8 billion. Sane wa yudo kuchiko 14 billion. Apenji 14 billion. Kawuono ne gimoro timore maber kabisa George. Kawuono ne kwenitie kama ne wantie Arambe mawasi bete. Kene ne giluoro PS. Ne kwenitie maber kabisa. To one of the members of parliament kuchungo to kwano gik motimo kamoae mano Mheshimiwa Masara. So MP Mauriri be kuchungo to koni oyo kwadwar. Ng'ato wacha ni ma. MCA wa moro wuoyo matek kabisa mokoni gini onge kok madhi bede ng'ato biro chung mosetimo. So the question mwapenjo ka maparo ni majority leader ne duoko anomewa. Kano maybe wawe manuteng kano mi governor thuolo mondo lerie gik mosetimo. Ingino wacho ni gige no agero ni wase chielo choo ma wasimbete. Kendo ng'at to governor kinyo nego dhi oriemba ng'ama nondiko ne ni wasetimo tije mang'eny ka wasechielo nyaka chiro ma wasimbete no not chiro choo ma wasimbete. We are talking about 7-point-something billion. Okno biro kato majority kono wamnanea. Maa osetim. To every time ipenjo ni, to dwa mano compare governor masani gi mano osetiyo. Ni kata undonge no time higa par. Ne okuket bank go. Onge ng'ama kwayo the current government bank uriri. Issue en kania. Can you account for 7 billion? Mosemi. Mikone flag under project sorry. Buo projects madongo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen. Buo project matindo. Achiel, ariyo, adek, ang'wen. Tugino jogi be voters. Jok mosiko ni okoningo penjigi. Mheshimiwa Masara isa voter. Mheshimiwa Nyamita isa voter. So nyingo kona jini ma osetimo kama gik menano Mheshimiwa Masara gini penjogi wan moningo penji ot. And why not you? Ngomiyo ku penji ngamodino doge ma en majority mari go do mu gombaka mu penjo Omamba ichunga ni Mr Speaker order adwani an carry a point of order mondo mi awuo Casto ineno we okan penja duoki yes ngamodino no giri no kal kata house business ne dua penjo bingine ne wakalo budget kamane e dwe mane last year June saniko ka wadonge 2 months to end of financial year ki penjo no ni dua penjo ni dua di penjo is a member of the house business committee okal kuro ngara chiel kum joma nego Migori tani ngini gige nego dhi kunde magirome to wacho ni anisidi na ose gerte majority ni ka ingeni iwacho gani ya yes ni ja siasa nyaka bed jamiriambo mana achiel kuom gik maduoko